kamano kuketera Mugi TV ka wadhiane mbele gi weche manyien ni riwruog okinde odonjo ne obila e wi hinyo kod nego moko kuom jopiny e kinde ng'anyo mar kwedo nengo mamalo mar ngima higa mokalo. Kane gilose e doho ma Kisumu, jakom LSK bade ma Kisumu Dorcas Oluoch owacho ni jopiny go maromo 28 wuok e counties ma Kisumu, Migori kod Homa Bay. Gidwaro mondo piny owacho ochul joma ne oyudo hinyruok kod familia mag joma ne owito ngimagi e kinde gik mamoko. We stand before you having filed a constitutional petition on behalf of 28 victims of police brutality suffered during the 2023 protests against the high cost of living. During that tragic period, our county, alongside many others across Kenya, was engulfed in a wave of death and violence. We, LSK Kisumu chapter, reaffirm our unwavering commitment to upholding the rule of law. We stand resolute in our mission to pursue legal recourse for the 2023 victims of police brutality. We also call upon the IG to be held responsible for these atrocities for what his officers did. Ne Daktari Manogo Bunde, Migori County, area mar Dallas, kana wuok e ode dhoget, kana gi nyiga ariyo. Ne noyud kano yiacho obomara ma oseweya gi hinyruok maduong' kabisa, tindo keta kata tijena matek ok anyal timo. To moloyo duto temo kela ka en dwaro justice. Johera mag Viusasa dhi nyime gi yudo mich kokalo e piem mar jipange na Viusasa madhi nyime seche mowuoyeni. Jaloch ma kawuono en John Mbudhia.